lep no bang'e. Gavana, gini en gima ne ji ok ogeno winjo kuom dho Dr. Buru nikech giseng'iso ranyisi makende ni wadhi e twak. To koyango ni twak ma gidhiye ni, tang'o gang'o ma party mar ODM kamoro nyalo gombo pedho. To chal ka gima number 1 gi number 2 kanyo onge kwano ma gigoyo. Dibed ni chal ka gima giseng'iso nyawo margi chon mayot mondo siasa madhi timore wang'ni yombgi kaka jo ODM. Nanene mopogore nikech mondo ing'iyo ni kamane Dr. Buru wuoye noloso kaeto jomage mane kanyo. Nitie gima iluongo gi dho ngere ni kiyiena ni politics is about deception. Siasa en ok ikel kad magi te mesa kuom sechego. Samane Dr. Buru loso, ng'at mane ni kanyo ne en jatend piny mokwongo. Mar ariyo ne en jalup jatend piny. Mancha ne owendo kaluo. Koro ka jalup jatend piny obiro gi jatend piny, taparo ni kad manyocha Dr. Buru temo goyo en ni ok inyal bedo gi wendo. Kaeto kendo ichako iketo ne wendo conditions. Ichako wendo samo biro ni. Kade bed ni Dr. Buru oramo ni lemo mar jatend piny to gi mar jalup jatend piny ok gidwar. Ting'iyo ng'ama no wachene. Nekech winjo kokone kindiki ni kik ibed gi luoro ka gima mari ni wadhi mai. Mari ni podi nyalo bedo godo. Nekech sama gibiro dhi e negotiation to ok gidhi negotiate gi Kithure Kindiki. Ng'ama pogo gi yien nga en jatend piny William Ruto. Koro notemo nyiso Kindiki ni kata ka in kaluo ka to bed thuolo. Mak mana ni samoro kaka nowache gi kaka dhano kawe odwa nene ka gima ODM no setima ng'oa no se go bad gi piny ni wano kwadech gi komno to kigolo kom mar jalup jatend piny to gi kom mar jatend piny ang'o midong' godo gimidong' godo onge nikech idong' samoro gi speaker mar od bura ma king'iyo duond buch ODM gi lak mare to gi mbi mare pacho ka tiyudo ka magi gik moingo speaker kama gik mane imiyo Wetangula gini ma samoro ni gi jo od bura ariyo gi MCAs adek. Ang'o ma kendo ma ODM dhi ng'iyo. Tiende ni ODM ne nyiso jatend piny ni kare ka ok wadich gi mar jalup jatend piny to en ang'o ma wadwaro. En ang'o ma wadwaro e sirikal ma wadhi chomo kata sirikal ma wadhi loso kodini. Mi Victor ibiro ng'iyo mana kaka wacho ni politics is about deception. Gima ja siasa wacho ok yema ni e chunye. Macha samoro ni wacho mondo mi Kindiki obed thuolo nikech ing'eyo ni ka ok obedo thuolo to aparo ni Dr. Buru bende en jaduong' mariek nikech sani kitemo duopi to ja Mount Kenya ka dhi chako wacho nang'o e siasa margi donge uneno ka joluo gi dwaro komwa jatend piny uneno ka joluo gi dwaro ang'o dwaro komwa to ni neno ka nyocha jatend piny ni kocha to ni neno kit siasa mane ogoyo tiende ni kidwaro gimoro tikwongi we joka ok idupi chon nyaki som pap ing'eni loso gi ng'awa Dr. Buru no eriek kendo no wacho ne Kindiki gimodwa no winj kuom sechego Victor kibire oda to ok dagi nyisa ni dwaro koma kae tichaki iwe ni gik moko dhi bedo maber tiende no ganda joma sawa ka ne dhi yawo lweny gi joluo sechego ni dong' ineno kama nyocha wabetie ni e gima koro gin bende gidwaro jogi dhi diro wa oko kae to koro jatend piny dhi neno ni masawa osedhi oganda luo gi gin tang'o ma gimiya koro aparo ni siasa manogoyo kacha en mar ni ewi mesa ka itikone ni gini ok wadwar to pod ok wang'eyo nikech negotiating team madhi e negotiation cha pod ok olose mong'e ni en ng'a gi ng'a kaeto gigolo list mar gik ma gidwaro e nyim jatend piny ma wanwang'o ni list ni magi maonge e bende gik ma gidwaro gi bende wageno achiel kuom gik manyo gidhiye en manyo pach jopiny to en ang'o ma wabiro dhi dwaro nikech Victor nikech ka ODM ok omanyo kom ma wanyalo luongo ni a unifying seat kom maduong' manyalo miyo oganda luo rally behind ODM kendo biyo wuogo dhi ogo kura to ng'ama dhi hinyore en jatend piny nikech kom mar waziri ok inyalo wacho ni koro wan gi waziri 10 kata omiyo waziri 8 ni mane gima wadhi manyo nikech waziri gi te
kata kinwang'o kombe mag jotend piny gi ing'eni in ng'at ma jatend piny nyalo yudo to riembo ochiwo gokinyi to riembo Yes. oloko kalaw kako dwaro ng'at mok nyal loki ma nyaka ibedi impeach e parliament en jalup jatend piny koro aparo ni Oburu ne ong'iyo kako tugo kadgi ni mar nitiere gimoro ma samoro kidwaro Victor kata mana wendo kidwaro to wendo bende nyaka ng'i kaka itugo kibia bia ni cheni an koro abiro koro macha e politics mar deception to bang'e biro gik sama ka koro jo ODM biro pedho gik ma gidwaro eka wabiro ng'iyo to gik ma gidwaro gi bende kom jalup jatend piny ni onge to ok nyal buogo wendo sama wendo limi ni imbe kokidwa nyiso kindiki ni ng'eni mari ni tema wadwaro. Erokamano. Senior, gini chal ka gima beto gajore to chal ka gima rieko mamalo